And I'm it is upon the youths to come out. Mondo wangi nangomara. Kana chako na wacho na support the government. But nitiere fuok moko. Monego bedno atimore nade? Wajazo. Nitie gik monego bedni sirkal ni pod timo. For example, nichomiwa nini? Kar stima energy. Oketo honorable Wandai. Penjo monego bedni wapenjore e show ainani. Nito jowadi mosedo stima, to jowadi madhi yudo by 2027. Nichomiwa kar pesa. Mabende wanomiwa mana kuonde adi. To jok mantie gi nafas mang'eny moingowa manyaka gi majority gi deputy gango ema ywak ni sirkal rach. To wanomiwa ariyo to wanopako ni sirkal be. What we should be asking ourselves en ni gik momiwagi watimo godo. Iwinjo gino. And as youths, it is not just about the demonstrations. It is not just about wachone watimagi macha. Wan bendo nego wakaw actions. Sane IBC dia wache registration mag voters. Idhi njo kiwacho ni youths uwuog mondo register okaw ID okaw kura. And the leaders will stop there. Onge jatelo mbiro winjo kawacho ni Gen Z uwuog oko mondo olar kombegi. Kata mondo party support gi. Onge jatelo mabiro wacho mano. But ibiro kon gi ni guogo oko gikaw kura gi kipande. Mano tibiro nyisgi and then it stops there. Katete ane national government. Ok ni koro it is perfect. But wan kaka joma be nitie gik monyalo siem. That's what I'm saying. Okay. Nitie gik monyalo siemo miwach ni Sirkal mar Kenya kwanza ma wane ok wagone kura has done 1, 2, 3 and 4. Okay. And the utterances mag kimbi are not factual. In fact, they are misleading. To claim na kiegi mokelaka. That's very wrong. And I just don't understand him. But if I had time, I would want to lecture him on a few things politically. Nekech siasa, in kake ngeye, maybe ngeye in terms of Baba and Ruto. But then, to bring a community together, that does not mean nikoro in tribal. Kawuono kingeyo, let me just give you a few examples. The president nigi bedroom ne. Baba nigi bedroom ne. Aya. Kingeyo Gachagua en gi bedroom. Ng'ato ka ng'ato nyaka ibed gi your stronghold. That's not being tribal. But tribalism biro mana kakoro iyango ni ng'ane okonego yud gini nekech okotima. Ng'ane nekech oja dhot cha okonego oyud gima chalo kama. Iwinjo gino mane kuma tribalism bire. Okay. But kao jowa mondo waket kumara achiel under one party man ODM, that's not tribalism. Okay. Supporting the government does not mean nikoro wadhi kacha blindly. That's very wrong. Let me tell you, for example, PS Raymond. Whatever he has done, the position mare. And gimangata nyalowa. Mbadi, whatever he has done. Wandai, kawuono, ndhiwa nitire kundmie ikete stima. Just because of Wandai. So, kidwa criticize the government and then ikete line marju. That's very wrong. Okay. Well, we didn't vote for the government. But kwenye tumunogi moro then let us support. But push, mondo wa push gi, mondo gik mapodwa dwaroka. Toti, obey. That's what I'm saying. Isaac, wach mugik. Gima Ongola wacho winjore ni